Ya kwara mogi sapara marudhiambo chenro mar kagi kacha nyinga Ochieng Emmanuel machiegni. Ogai madun buch Wiper Stephen Kalonzo Musyoka dwaro mondo mi ogol oko bura manie doho mar apil motamo chenro mar chuogo duol mochung' ne tong' to kod yiere pacho ka IEBC dhi nyime. Kalonzo ne osayo piny owacho kuom tiyo kod ji moko e chwalo buche ma kwedo chuogo duol manyien mar yiero ka gitiyo kod doho. Nitie oganda mane kwedo ng'eto mar doho mamalo mane osechiwo thuolo mar chuoga put mane onego chak manyo commissioners manyien to kane gitero e bura e doho mar apil. They have wasted a lot of time. Let them withdraw the case that is state-sponsored through a judge in Kiambu, user-friendly. Let him remain or let her remain nameless. But she knows what she has done because that was a tactic in order to delay the reconstitution of the panel in the first place and then the IEBC. We demand, Kenyans demand this, and I stand in solidarity with the church organizations who have also said the same. The ball is actually in William Ruto's court to tell his proxies to withdraw. You've just mentioned one of them. Withdraw the matter in the Court of Appeal. It's a chima piny mangima ingo odiochieng' kedo gi mibadhi apisa maduong' mar National Youth Council Gloria Wawira kod wan rawere onywandi chenro mar kedo gi mibadhi e pacho ka. Kagiloso e nyasi mane obagi mbalariany mar Strathmore, duol mar kedo gi mibadhi EACC oyango ni mibadhi otimonewa e migawo mar tije, thieth kod mar somo. Duol mar Transparency International wacho ni kedo gi mibadhi osebedo matek nikech joma owene gi ting'no osebedo ka nindo kendo yulo e tich. In every year, every financial year, EACC recovers more than 4 billion Kenya shillings worth of stolen assets. The budget for EACC is slightly below that, slightly below 4 billion. So you can understand clearly that actually we are actually recovering more than we are spending. That by itself, in our assessment, is an achievement. We also have every year in excess of 150, 170 files which we forward to the DPP for prosecution. As you understand, the DPP is the one who has the powers to prosecute. So that itself is an achievement. We also have what we call the disruptions of assets that are just about to be stolen. Through our efforts, we are also in excess of about 5 billion Kenya shillings that we stop, from being stolen because of our engagement. We must not be afraid to raise our voices when we see things happening. We must not be afraid to raise our voices when we are unhappy with situations. And I believe our leadership should be in a position to listen to those voices and see what needs to be done. Jad bura mageme Elisha Odhiambo wacho ni duol mar EACC owinjore onon orage ma MCS e kaunti ma Siaya donjore ma wacho ni otudore gi mibadhi mantiere igi. Jad bura no wacho ni nitie mendni mar omenda e lwete MCS moko matiyo marach gi omenda e chenro mag gedo to ahinya orak mag gero wang' apaya. We have a practice of MCS doing roads, and when tenders are called, roads are not being done because they are paid for the roads that were done before. I am calling upon EACC to investigate the tender malpractices that are being conducted by the MCAs in Siaya. I, as Elisha, I don't fear to talk the truth. Because the tenders for roads have not been done, because MCAs are waiting to be given roads to do. So I'm calling upon EACC to do their work and come to Siaya. Bang' ywarruok mosebedo e od bura ma Nyamira gikone to kweth ma yware go yie bedo kendo twak mar manyo kwe kindgi e kaunti no. Koloso kod ute fwambo bang' tayo romo mane mayo kwe, gavana ma kaunti no Amos Nyaribo wacho ni winjruok biro bedo tok twak matuta mano bende osebedo jumbe mokalo kod jumani. Ka spika ma Kojolo Thaddeus Nyabaro bende kaloso e iko mar gweng' ma Sere kar chieng' od bura ma Mugirango ler ni oyie biro bede twak mar manyo kwe kinde kod spika manoyier Enoch Okero.
jokuma ni agosira mosa e piu so ikonya gosomate University ya Kenyatta ya wede kinyereke iga. Wale wabunge ambao wamechaguliwa katika bunge letu la National Assembly washirikiane na governor na MCAs wa Nyamira kuleta uwiano, kuleta umoja ili tufanyie wananchi kazi. Mambo ya vitina haitasaidia Nyamira na wananchi wote wa Nyamira. Hii muda yote tumepeana ni watu kuja pamoja tuongee shida zetu za Nyamira na wale wachochezi ambao wanatoka nje kuleta furugu katika bunge letu wakaweze kukomeshwa. Sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa tuko tayari. Akuje tukae kwa meza, si tukagawana ile kitu kidogo iko, kupanga maendeleo. Sisi hatutaki soda, hatutaki maji yake. Sisi tukae kama viongozi ambao tumechaguliwa, tupange maendeleo ya wananchi. Mumekubali namna hiyo? Tukae kupanga maendeleo, si kukaa tupange jinsi ya kuipa serikali. Hapana. Tunaendelea kuongea, Jumanne nitakuwa na meeting na hao, nafikiri mafarakano itaisha. Achijari mewacho ni ginwe karuso gas mane mutu marare kadak maemba kasi no chwale nyimdo mamalo kinyima kawuono ka donegi ketha par kod achiel jariyo go magin Derek Kimathi Nyamu gi Stephen Kilonzo Muito kwedo ketho mano somnegi mati mohala no maonge oboke mowinjore kuom duol mar EPRA. Ketho mamoko par mabende donegi go en mar nek e yor both bang' ji 10 na wito ngimagi e masira makamano. Achijari wegi rambun ma shillings milion 1. Mag simu kod mbui Airtel ya obade Tivoli chinybo ma Kisumu katen kambi no wacho ni en yo mar chopo ne johera mag Airtel. Kane ulos jaten kambi ma Airtel Ashish Chandra wacho ni kaunti ma Kisumu geto ganda malo kana malo 1,600. Telo bende wacho ni epo maduka makamano ogeni biro kelo yot ne oganda yudo chenro magidwaro kendo machiegni kodgi. Our plan was to start for about 1,000 new base stations, which will help increase network across the country as well as improve indoor coverage across the country. Happy to announce that we have finished approximately 900 plus 1 or 2 more sites we have already deployed across the country. Another 100 sites is happening between this month and next month. And with respect to response from the customer has been good. We are very grateful for the response that we are seeing across the counties. And we are expanding our network footprint. We are expanding our service footprint. You must have also noticed that we have now over 2,300 plus Airtel Money branches across the country. In fact, in Kisumu city itself, we have around 43 branches. Apart from these 2 shops that we have, Tivoli and Mega City. So our distribution footprint, our service footprint is getting bigger. And our endeavor is to bring our services closer to our customers as the days go by. Pinje maoko jatend piny Amerika moyie Donald Trump nenore ka gima opogore paro gi jatend piny no masani Joe Biden e lweny ma osebedo e piny Syria kuom higni ma ok tin 12. Ma en tok ka piny Amerika ne omonjo piny Syria kata biro ni Donald Trump to ne ok osiro wachno. Jatend piny Syria Bashar al-Assad ma osebedo telo chakre higa mar 2000 bende ne oringo modhi oponde boma ma Moscow e piny Russia. Jong'anyo mag pinyno bende ne omonjo kar jot mar al-Assad kuma ne giyudo e jela mayangore kaka Human Slaughterhouse ma wachore ni osebedi ka isande ji. Lipod od fwambo mar Al Jazeera oyango ni ma ok tin ne ji 13,000 osekum e yor deo gi e jela no ka lweny no ma bende osekalo higni 13 ma ok tin ne ji 570 osewito ngimagi ka kindgi
wachore ni ji 1,164 gin jopinyno. Waduogo Ghana. Jalup jatend piny Ghana Mahmudu Bawumia ogo bade piny kendo yie gi duoko mag yiero e pinyno. E ote mare ne jofwambo, Bawumia olero ni jatend pinyno machon John Mahama noyombo yiero manyocha obagi chieng' Ngeso mokalo. Bawumia nomedo lero ni duoko mag jood bura bende keto duond bura makwedo piny owacho National Democratic Congress e thuolo manyime ranyisi ni duond bura mane ochung' godo New Patriotic Party oyombi. Jatend piny mar Ghana Akufo-Addo nogwe tao kapok kinde mar telo mare rumo. Gino nomiyo yiero bedo e piny mar Ghana. Kar dwoko ni jalup jatend pinyno oseyie gi duoko, duol mochung' ne yiero e piny mar Ghana pok ogolo duoko ayanga. It's a long way to go, but I've come to stay. It is possible for them. It is possible for them. Club mar Chelsea okadho Arsenal idho nyaka thuolo mar